Oyawre janeno mar Lolwe Tv kamoro amora mantiere okinyi masani tarik 3 dwe mar 2 2022 okinyi masani machiegni nonro mar Oboke abende kora damika nyinga Jesse Omondi. An goboke ariyo kae, an goboke mar The Daily Nation kaachiel kod The Standard mabende wadang'iyo okinyi masani ni to ang'o mabende koro nitiere. Kachako gi The Daily Nation wacho bende koro mipek kae en Raila Kalonzo team plot mega alliance wachore kanyo ni koro wan Kenya Alliance kaachiel to kod jo Azimio chal ni koro gidwaro riwore mondo mi gibed anena kod rally achiel maduong' kata bende gibed kanyo to kod riwruok maduong' ahinya mabende ginyalo dhi godo yiero maduong' mar 8 mano wacho bende koro wadhi ng'iyo mabende nitiere ite mar 3 mabende wadhi ng'iyo kanyo mabende oket oko kae ni Joe's wife files for divorce kaachiel kod The Standard mabende wantiere kanyo kod bill seek return of voting system last used in 2007 wacho ni koro nitiere jood bura bende dwaro ni mondo koro gikel anena chik moro mabende koro dwaro ni mondo koro olok anena chike moko mag yiero mondo koro kaka nitiyo chon kaka 2007 mabende ni yango mana machine mayangi aching wach mabende koro ng'iyo kanyo One Kenya Alliance sign packs mago weche mabende koro wadhi ng'iyo ahinya e yono makare kod wach mar joho bende ite mar odhi yudore ite mar 3 bende mana The Standard bende koro kachako kai kod The Daily Nation kata Daily Nation wach mabende koro nitiere kae en ni Joho's wife seek divorce at Kadhi's court citing desertion. Iwacho kanyo ni jaod Joho mano gavana ma Mombasa Ali Hassan Joho jaode koro nosedhi e doho mar Kadhi kata doho en mar Kadhi en mano mar jo oganda jo Salam mabende koro gitiyo godo gidwa ni mondo koro giwe maniluongo kanyo ni Mikai Madina Giovazini Fasihi kaluwore kawacho kanyo ni koro nyaka gie sani en jalno mabende koro jwang'e omiyo koro dwa ni mondo koro gibed anena ka gipogore nikech ne gikendore kanyo kendo gisebedo ka gidak chakre 2000 to kod 11 ka bende ne gidak nyaka 2010 to kod igni mabende 2020 mano gima bende koro wachore kanyo ibro somo matut ahinya omiyo wechego mago mag keny kanyo Joho koro dwaro ni mondo koro migi pogre. Wach machielo bende koro nitiere kanyo night of fun ended in loss of cash and valuables iwacho kanyo ni kaluwore kanyo kod report mar okwache kiche iwacho kanyo ni nitiere ng'ato mabende koro nowito omenda maromo kanyo 600,000 seche mabende koro chal nomiya yath ketne gimoro e gir metho mamaye omenda maromo kamano kuonde go mag tongona. Kalonzo Raila team in mega collision talks. A team appointed by ODM leader and Wiper counterpart have reportedly been holding behind the scenes negotiation. Iwacho ni kweth mabende koro owal to kod ogai mar ODM kata duond bura mar ODM to kod mag jo Wiper nitie kaka giromo mondo mi gikuothi ni to ere kaka ginyalo loso riwruok siasa motegno ahinya motelo ne yiero mar dwe mar 8. En wach mabende ibro somo kanyo kendo en wach man gi weche mathoth ahinya ni to koro giwuoyo kendo giwacho ni koro kweth makamano bende kod losino nyalo dhi loso mondo mi kambele ka ginyalo biro golo lendo margi ine biro ne tipo kanyo mar One Kenya Alliance odiochieng' mano manyoro kuma bende ne giromo kendo ne giketo winjruok e kindgi mano koting'o Kalonzo Musyoka Gideon Moi kaachiel to kod Martha Karua mabende ne gintiere godo odiochieng' manyoro giwacho kanyo ni gintiere kendo gidwaro pod giloso osiepe gin bende pod ng'at pok giwuoyo kendo wuoyo nitiere mopogore opogore nitie joma oseromo kodgi to gibiro ng'iyane kaka gibiro timo e yorno makare. Mano winjruok mabende koro ne giketo kendo ne giketo nyaka e sei. Martha Karua bende ne nitiere kanyo kendo koro en koro entiere One Kenya Alliance. Ruto and allies have 5 weeks to formally join UDA. Iwacho kanyo ni jogo mabende koro nitiere kweth mar jalup ker Dr. William Ruto jogo mabende koro tire kode nitiere nyaka kachopo 26 dwe mar 3 idwa ni mondo koro giriwre kanyo to kod UDA mano en kaluwore kanyo kod chik mabende koro nitiere kowuok kuom Register of Political Parties kata jakaran mang'iyo weche mag duond buche Ann Nderitu mane odiochieng' mabende koro duond buche biro tero jokanyo mag duond buche te
nyaka ter koro ni magi to jokanyo magi wanjo ODM magi jo ODM magi jo mantiere kanyo man tarik 26 e dwe mar adek. Ibro ng'iyo kanyo somo weche go matut ahinya ma thoth ma bende koro ket kae wano nyaka gi weche go mago mag kuondo tende mabecho ma bende koro inyalo ng'iye pacho ka. MPs plan changes to 2022 election law. Mano wach ma bende koro nanyisi kae ma bende koro noketi boke machielo cha, kata kamano bende adhi migo to en wach ma bende koro idwaro kae. Idwaro ni gilok chike mondo kaka noti kod gidwa ni gilok chike go ma bende nicha koro oseketi. Inyiswa kae moko ma kuom ma bende koro miwa point kae ni allow IBC to use physical delivered result to declare presidential vote. Dwa ni koro ti gi ombulu no ma bende koro ter kama oter box kama achiel kachiel mondo land godo. Presiding officers to send image of results to the National Tallying Center, physically deliver the result to constituents. Je wacho ni tallying officers be mag kuonde chung od bure gin bende gichiw mago ma bende nitiere to gin picha ema gigoyo to giwacho ni ng'ane kamae ma bende koro gin mathoth ahinya ma ibiro yudo gi kanyo. Weche ng'eny ahinya kae. Gachagwa's 7.5 billion graft case to be heard after polls. Weche go mago bende mako kanyo jaod bura Rigathi Gachagua weche go mago mag bilion 7.4. Nitiere weche mathoth ahinya kaachiel to kod weche go mago mag mibadhi outgunned police speak on deadly bandit attacks. Kata bende weche ma bende koro notime gwenge go mag Mandera kochocha imiwuoye kaachiel to kod mago ma bende osebet ka koro timo nobila kod lero kanyo kaka bende monjwa kamano timo to kod kaka iraka rwako god. Ibro somo gik mathoth kae kaachiel to kod weche go mag siasa, weche mag ohala, weche mago mag pur nitiere kae. Bende Uhuru faces a tough balancing act in his last budget in office. Iwacho ni koro kaka odwaro timo budget mar mologi sandi ma ji ochomo yiero ibo neno kanyo kaka oteka ahinya ni to koro ere kuma okete pesa biche manyoro ni neno kanyo Oboke noketo kaka opog pesa no kendo mede pesa nikech weche go mago mag yiero, migawo mar obila mag arita kwe, migawo mar duol mar IBC kamano. Fireworks expected at another final before the final tonight. Mano semi-final machielo ma bende koro itugo kawuono kind Cameroon to kod Misri kata Egypt. Mano bang' ka motugo tieno piny rugo kawuono en kanyo Senegal nogo Burkina Faso 3-1 kendo koro gidhi romo finals gi kind timbe ariyo ma bende dhi bedo kaeni. Mago weche ma bende koro nitiere. Star-studded Egypt Cameroon lock horns in finally poised tie. En tugo matek ahinya. We ong'e anena The Standard. The Standard wacho kae ni Bill 6 return voting system last used in 2007. Mano wacho bende kora mi kae senyisna go mbele kae. Kata kamano bende ite mar adek ma bende nitiere Joho first way files for divorce after 9 years apart. Wacho ni koro kaka ne higa 2013 kaka ne giwere. Koro odwani mondo koro giwere kabisa kendo koro dhi e court mondo gine ni to koro chik luwo e yo machalo nade. Famous singer want before focusing on elections, but KCSE after 14 years rest. Tinga ka iluongo ni Marion Cherotich ma bende en jawer iwacho kanyo ni en jalo ma bende koro ne oloso wer ahinya mar Jubilee Tosha mano higa 2017. Koro nyaka gi sani wacho ni koro dhi timo penj mar 2014 kendo koro wacho ni koro wach mar yiero wer masani cha wer ma bende nya samoro nyalo loso higa ni nikech noloso 2017 sani odhi timo penj koro onge time no gi saa mar loso wer. Let state pay for annual teachers refresher course legislature say jod bura dwani mondo koro refresher course kata tiegruok ma bende koro timo ne jopuonj bang' ka gisetiegore mondo mi gibed gi lony mar CBC. Dwani mondo koro piny owacho nego chulo, ok ni japuonj ema chulo kaka yande nosewache kinde mano mokadho. Midwa ni japuonj golo pesa ne en modhi ochulo tiegruok ma bende piny owacho dwani mondo en motiegre ochulo gimoro amora. Iwacho ni mondo koro mano ok en gima kare. Power farm losses 12 million to vandalism in months. Iwacho ni Kenya Power osewito milion 12 kaluwore kanyo to kod gik ma bende ketho, joma ketho transformer, joma ketho ng'ado chumbe mag weche ma bende koro nitiere. Ibro somo kanyo wachno. Raila promises to streamline police service and kick out graft. Mano Raila Amolo Odinga odiochieng' manyoro ka ne en KCB grounds e gwenge ma Kajiado osingo maro ni koro migawo mar obila en gima nyaka koro ketie lai makare. Weche mag mibadhi ma bende gidonje
koro nego tieke nikech chudo no ma bende ok ni kare. Ne nitiere odiochieng' manyoro kotero Azimio la Umoja gwenge ma kaunti ma Kajiado kuma bende wacho ni obiro tiyo mondo ne ni koro oloko migawo mar obila obedo e yono makare. 6 more DP Ruto allies kicked out of House Committee. Mano nitiere joma bende koro odiochieng' mano manyoro ma bende koro goloko committee no ma bende koro nitiere kanyo. Mano kaka Keto Waruguru ma bende koro nowito kom mar jalup jakom committee mar agriculture to kod weche mago mag pith. Joma kato Ole Matito bende ogolo kanyo gin ji mathoth ahinya, nyaka David Gakaria, Ali Wario, mago jogo bende tende kod UDA. MP condemn move to bail out Kenya Airways, mago weche ma bende koro nitiere kanyo ma ne piny owacho dwa ni mondo koro ores KQ kata gi milion 26.6. Jolbura wacho ni mano koro walo. We are open for talks but say Oka leaders. Giwacho ni giyaore mar mondo mi gitwage, to kata kamano nitiere weche mathoth ahinya. Ibiro somo weche kae ma bende koro nitiere kae kotende kanyo to kod gik ohala to kod sako mopogore opogore. Wach ma bende koro nitiere new bill rules for manual transmission of poll data. Mano bende nitiere kae ni koro nitiere ywaruok ma bende koro dhi nyime do od bura kacha chani mondo koro bed ka wechego mago mag yiero kosetim to koro tere atera ching kaka nasesomni to Oboke mano machielo cha. Mago weche bende boyudo confusion on road after county reroutes vehicle to beat jams. Mago Mombasa kocha cha. Hope for mentally ill prisoners after landmark court ruling. Weche mamoko bende season of plenty for parties as aspirants pay for tickets. Mago weche mag yiero kae ibo neno kantiere kai. The family of Isaac Juma, mano jal ma bende en jahera mar adhula ahinya manicha koro nonege gwenge mag Kakamega County kocha idwa ni mondo koro migi arita makare gi obila nikech koro bonge magi nyaparo ni nicha wachore ni en weche mag loyo moyo koro negi Juma jal mane wichore Kalaska. Arrest the killers of our daughter, parents demand. Ntiere Lorin Naswa Fomba en jatich mane tiyo ne ng'ato to koro ng'ama notiyo ne nonege ni koro ni nokwalo 6,000 kechich kode ni nokwalo 6,000 koro idwa ni mondo mak jatende no jatelo mar nyawo mane chodiko nyako mane tiyo ne ot to bang'e to ginege ni sing 6,000 olal. Abubakar and Toko in Kambi hold key to Cameroon success. En wacho peka ahinya nyaparo captain Abubakar bende koro iluongo ni Vincent Abubakar oseloyo gonde mang'eny ahinya AFCON. Kawuono koro gintiere gibromo kanyo gi Mohamed Salah e tugo mag semifinals machielo. Gin weche mantie weche mag tuke mathoth ahinya nikech kinde abo chopo kanyo kendo nikech alidho mantiere oboke mag okinyi ma kawuono wan kanyo Daily Nation kachiel kod The Standard Riti Masani nyinga Jesse Omondi.